en jatend piny Kenya William Ruto ogodhege piny kendo lero ni ne otemo lombo jotend duond buche mamoko mondo mi oyie ti kode piny owacho mare ma Kenya Kwanza gine mane dhi miyo opodnegi lemo e sirikal. Kata kamano duond buche mamoko ne othir ka duto notamore yie kode mak mana duond bura mar ODM. Ruto lero ni onge ogirimiti kinde kod ODM kata matin kupogore kod siro mise mage e piny owacho. And I said I'm going to consult and I'm going to talk to people who are willing to talk to me. There are those who did not want to talk to me, and that's fine. That's democracy. There are those whom we sat down and we agreed with, and we agreed on the agenda. What are we going to do? The housing program was in the manifesto of ODM and was in the manifesto of Kenya Kwanza. True? They're all there. The UHC program, it was on both sides of the divide. There are things that are common between us. And my question is, those things that we have no contest about, can we agree on those things and move the country forward on the things that are not in contention between the sides? And that is how we agreed with ODM to work on the broad-based government that captures some of the items that we all agree on. Let me clarify, as the party leader of ODM did, that we did not form a coalition government, so that nobody should tell us we're trying to compromise the opposition. We did not form, we have no formal coalition arrangement. What we have is running an administration on matters that we have agreed, members of ODM who have agreed to come and work with us so that we can put the country first. Kapolo wantiere weche motenore kod mago en Ogai maduong' bura mar PNU Peter Munya owacho ni gibiro bedo gi romo jumane mar nono chung' margi e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Land. Tok bura mar ODM tiyo kod piny owacho mapacho kaendi achiel kuom duond buche mar duond bura mar PNU ok bi e kawo lemo moro amora kowuok kuom piny owacho mar Kenya Kwanza. Ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya, with a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga. Tunawatakia kila laheri. Governor County ma Julius Malombe kwa jatend piny Kenya Ruto mondo mi oduoke tich jatend migawo machon mariruok mar pinje Afrika ma ugwe Penina Malonza kano to kod ute fwambo toke awayanga nyisruok mar weche pur e gwenge ma Kitui mobagi e pap ma Ithoke. Malombe wacho ni Malonza ne yudo kura 78,000 kana rakom mar od bura ma Wakeini e higa ma 2022 e county no kabere ne otiyo matek ne piny owacho kinde mane en jatend migawo. Malombe bende ojiwo jatend piny mondo mi opar gwenge mag Ukambani ahinya to Kitui kolero ni Ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga osedo pok moromo tok joge gwel e piny owacho. Zote hatuwezi kuingia serikali. Serikali inatakiwa wakati mwingine watu ambao wako nje na wanaweza sema kuikosoa, tusiende hivi, tukienda hivi tutainia katika shimo. Raila Amolo Odinga anasemekana alipeana watu 4 wakaingia huko. Tutakuwa tunaangalia kama huko wameingia, wengine wameingia finance, kina John Bandi, hatujui vile kama watakuja na finance bill ingine ama watasema nini wakiambiwa tunataka pesa nyingi, ama wamewekwa mahali wajikange na mafuta yao. Hao wameingia.
but sisi tumebaki tukiwa government in waiting. Okay? Opposition is government in waiting. Ukiwa huko serikali uko pande hii na wananchi hawezi kuchagua wewe ikiwa usimami na wao kwa ile mambo ambao wanaitiliwe maanani ama ipewe kipaumbele ama priority. Kapudo ntiere weche muteno record piny owacho ne jaod bura Mauriri Mark Nyamita onyiso oganda ma gwenge mag Nyanza mondo miyo yo siri piny owacho nyete kinde ni ma jotelo mawuok e gwengego medo thuolo mar bedo jotend migepe piny owacho masani kolo gweng ma Mukuyu e kar chung bura mare giko dira ne Nyamita onyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo bedo jal mana makwedo kata sani gik mabeyo ma bende donjo kaluo. Okoni bedo ni oganda siro piny owacho onyiso ni ok ginyal kwero gik maricho matimore. Kolero ni biro bedo mayot kwero gik maricho ka oganda nie iye kendo pogo mwandu mag piny ka oganda bedo mesa gi piny owacho mok goyo koko e tok chiel. I'm calling upon all our leaders, especially from this region of Nyanza, that we must now support the government, especially now that even some of our own are within. And I continue to ask our good friend Governor Orengo, tupatie space. Yeah, tumechoka na upinzani hata sisi. We are tired of opposition, bwana governor. Si kweli? Kama serikali imekubali kutufanyia kitu, wacha tuwapatie muda. We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we're exactly going. Si tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. Si kweli? The things that are good, we will tell them when they're inside. The things they want to divide for this nation, we will divide when we are. Moko hukum jotelo mawuok kaunti ma Kericho omedo puoyo okang' ma jatend piny Kenya William Ruto nokawo mar golo jotend migepe mamoko kowuok e duond bura mar ODM. Gavana e kaunti ma Kericho kaachiel gi jod bura ma Bureti Kobet Komingoi owacho ni migepe mane ochiwne duond bura mar ODM en ranyisi mar kelo achiel kod dongruok e pacho ka. Mutai bende osundo jotelo mamoko kaka jotend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod mano mar DAP-K Eugene Wamalwa mondo mi oti kamoro achiel gi piny owacho. You have been exposed. The king is naked. The president is naked. Never has it happened in the history of a nation that people and civilians occupy parliament. We've gone to history that under our leadership, civilians occupied parliament. And when civilians occupy parliament is a symbol of authority. It means that the authority has been challenged. It means that the faith has been lost by the people. And we have experienced a Nebuchadnezzar moment. Because if you elected me as a hustler, umenichangia pesa quality in town, then within 2 months, I am shattering the whole country in choppers all over. The people who are elected me, hawana hata nguo ya kufa, hawana chakula, hawana school fees, and me, mwenye nimetolewa tu chini, I have the luxury now to even pack a chopper and use it as a matatu. That becomes an insult to the people. People will ask us questions, how did we get this money very quickly? All of a sudden, people knew we had nothing. Then all of a sudden, we are carrying tons of money. Sisi wenyewe wanasiasa wa Kenya Kwanza. We spoiled the party for the president. Tuliangusha rais and we must tell ourselves the truth. The elected leaders of Kenya Kwanza will let down the president. The president is naked today because of us. Instead of cutting the presidency with decency, humility, we decided to form it on the people that elected us. And by that, we exposed the president. Sasa, let's go to a point now where we need to get other pillars. Because the pillars that the president gave them an opportunity to be close to him, wakaangusha rais. Sasa imebidi tafute Raila. And I want to thank Raila Odinga. I really want to thank Raila Odinga. Because we were going down as government. The government was being toppled. You don't know. The government was being toppled.
Moko mjotelo mawuok e kaunti ma Embu singo mar biro timo tich makare kinde ma gibiro goyo kogno jotend migepe manogwel gi jatend piny Kenya William Ruto. Jagoro ma mbele North Geoffrey Ruku wacho ni jatend piny osetimo kare kuom jotend migepe mopogore kendo od bura mamalo biro rango gi kendo nono gi matut. Kora jod bura ma Manyata gi Tonga Mukunji mero ni jogo mogwel gin kaka ranyisi mar piny Kenya duto gin makela achiel kendo chwalo dongruok e pacho ka. Gitonga bende ne okwayo jotend migepe manyien mondo kel telo makare manyalo konyo tieko midhiero ma piny Kenya kadhe moloyo teur bero uchumi. What we are saying is it is true for the President of the Republic of Kenya to conduct public participation in terms of the CSs who have been nominated, but sisi kama wambunge will do the vetting, and this time round we are going to comb keenly all the CSs who have been nominated as per the constitution. Lakini pale mbungeni tutahakikisha ya kwamba kila cabinet secretary who has been nominated, he qualifies for that position. Na yule ambaye ako na dosari, tutarudishia rais, tumwambie huyu hakupita yale ambao tunaona anapaswa kuwa waziri wa kitengo fulani. Wewe umepewa nafasi katika cabinet. Wewe umepewa nafasi katika uongozi. Chukua responsibility yako kwa ukubwa ili uweze kuletea wananchi rasilimali ambazo wanafaa kupata, ili usaidie rais katika hiyo mzigo mkubwa ambayo iko ya Kenya mzima. Kwa hiyo ukiona umepewa nafasi ya kuwa cabinet minister, ujue Kenya inategemea wewe katika maneno ya kuhakikisha Kaudhi gwenge mag Nyakach, jodak e gweng ma Urudi mayudore ward ma North Nyakach, sub county ma Nyakach, county ma Kisumu dwaro ni jiwa rita kwe kaka yor kedo kod maundu ma kinde ka kinde wabende korogo tachi alworano. Jodak wacho ni weche kuo kamutingo turo dhoudi gotieno kata godiochieng' kwalo dukni kod monjo johala kinde ka kinde osemedore. Kakoro wachno miyo weche ohala ong'ikre kendo jodak koro dak gi luoro. Gidwa ni piny owacho jiwa rita mapiyo kendo gero tesend obila ma odundo Urudi. Mano bende kalore tesend obila mayudore Katito en mano mani mabor kata ochwalore. Giyango ni gero tesend obila kanyo dhi konyo apis ruoth margi kedo kod maundu e gwengego. Yoki ni kunoma. Ni fisi. Ikwalo udi mu idonje ot tikao gik monindo kaka mattresses dhi gik ot kiweya weya ma ok ngenga morito to kiyudi. Mano e gima chanowa kabisa kaber to nonego wakumi oket moteno mi kata kadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to oyud ka ute wane kare. Koro arita kwe ma Urudi kae ok ober ahinya. Wabedo ga gi ng'ikni kwase yudo gikwa moko matindo samoro kichopo yoti mai. Koro arita kwe to ok ber konyalo konyowa sirikal mondo okonywa chichwa ni ok ber. En chiro ma samoro koth ochwe kamiuse onge to taya be samoro onge taya manoketwa ni tinde ng'adore. Koro wan matek unyalo konyowa jo sirikal to konyowa mondo losnwa chichwa ma Urudi ni. Kae wadwaro ni mondo kaber to kel gimoro ni vigilante nikech police station ni Katito. To police station man Katito ni waneno ka obor ok onyal konyo. Kel vigilante kaka man Katito cha mondo o assist nwa security makane nikech security makane waneno ka koro odwa dhi ahinya. Kauke county no wadhi e county mano ma Siaya kama kambi ma Shanta makunyo mule gwenge ma Ramule sub county ma Gem county ma Siaya yudo hinga machielo
bang' kanisa riwore kod jodak e kwedo chenro magi. Kambino osebedo ka yudo kwet kod seyo kuom moko kuom jopiny ka gin gi luoro ni chenro mar kunyo mula biro daro moko kuom oganda e lopegi ma gisedake kuom kinde. Chung' ma bende koro kaw kod kanisa mar Anglican to kod mano mar Hera kano lose kinde ingo higni 114 e kanisa ma St. Peter's Ramula. Bishop e diocese ma Anglican ma Maseno West Mark Hong Godia oyango ni kanisa okoikore mar daro wach mar ni giweyo lo ne weche mag kunyo mula, weche manosir kod jadolo John Morris Ogola mar kanisa mar Church of Christ in Africa CCA. Ramula osebet kanigi chandruok kod achiedh nade nikech nitie kambi moro ma ofwenyo ni gweng'ni nitie gold. Wadwaro ni mondo wawach ni mar Shanta ma osebet katimo gik moko e gweng'ni kendo miyo jogweng'ni odak ka onge gi kwe ka giparo ni biro darogi. Wadwa ni wang'isgi ni gweng'ni ok en miuso. Oganda mantie kani osedak kuom higni mang'eny kendo chunygi ok mor kod wach mar ni dwa golgi e gweng'gi. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. To wan kod maling'ling ni gitimo gik moko underground manyalo miyo chieng' moro wapo mana ni idarowa. Wadwa ni mondo wawach negi ni ooyo kama oganda ni dhiye onge ma e gweng'gi kendo ka nitie gik moko ma gidwa timo e yor dwaro gold manie pinyni ging'e mwandu mar jogweng'ni nikech enie bwo lopgi. Sirkal kik tim gima ok oluwore gi chik. To bende wadwa ni mondo wang'is jogweng'ni ni mae ma kweu noweyonu. Ng'at minyalo wuondo kod pesa matin mobe en ng'at ma uso inheritance mare. Nyakoromogi tok lipot ma bende wuok e gwenge mag Geme weche mag kunyo mula kaachiel kod kambi mar Shanta ema otiyo godo tielo mokwongo mar weche manyien moiko ni chenro mar migawo. Kidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko e migawo. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa-Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Waswahili husema eti haraka haraka ina baraka. Lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best Kama unachapa biz, raukia ngware, sababu mapema ndio best Kama unasafiri, toka ngware nani, sababu mapema ndio best. Kama umeito job mali, usisleki, piga pamba nani, jipange, uchangamke mapema, sababu mapema ndio best. Keep this in your mind mapema ndio best. Ati nimesema nini? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Dial 1*338 to get mapema ndio best. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawachonu adier, adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka adiera mochung godo no oterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o mar skodi? Penjo kamano ketho gimoro amora. Gik mano osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Ng'ato piny kama nyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno.
Manera Mogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoye asawacho bacheto go kot gibiro tek noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye timo ang'o to mosenindo ola gi paro gi nade. Igni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen tadek otieno. Kik bai. Erokamano Nyakwar Ramogi kuom medo keto Ramogi TV wadhi nyime. Riwruok ma jopuonj ma puonjo skunde mag nyithindo mani kod ng'ol koro wacho ni gibiro dhi e ng'anyo. Riwruogno bende ong'ere kaka Kenya Union of Special Needs Education Teachers KUSNET wacho ni ng'anyono biro dhi nyime poni piny owacho komedo gi osara. James Rome ma jatend riwruogno kane lose kaunti mar Narok bende kwayo jobura ma pacho ka kwayo mage mag osara ochop kare. Not going to be opening this kama hiyo nyongeza the bishop na commissioners CEO wasilale sababu hakuna shule itafunguliwa muhula ujao kama hiyo nyongeza ya walimu haijakuwekwa katika payslip zao, na wasituulize maswali, waache kutangatanga, waende watutafutie pesa. Sisi tunataka pesa. Sisi ona milioni 20 watu wanagonga hivi. Hiyo pesa tuwekewe kwa banka. Shule hazifunguliwi. Serikali ikuwe ikijua hivyo. Wazazi, nunua chakula ya kutosha, weka kwa store zenu zote sababu shule hazifunguliwi. Kawuok e gwenge wadhi e gwenge mag Eldama Ravine kama jowuoth e kind boma ma Kabarnet kod Eldama Ravine koro mondo mi obed kicha kaluwore kod bang' apaya grandare e gwengego machiegni gweng' ma Kabasis. Ma kaluwore kod koth mapek mosebedo ka chwe e gwengego kaachiel kod sienyruok mar lowo kuonde moko ma bende okelo bagni mag wuoth. Obila e gwengego koro kwayo jowuoth e mondo kik kod bang' apaya mamoko ting'o makalo e Apisas mag Okwach Kich e kaunti ma Taita Taveta ogeng'one trailer moro mane omaki koting'o math moko mabandia. Trailer noting'o kong'o mabandia maromo lita 30,000 mag ethanol manorik oting' e pipni moko. Wachore ni trailer no ne owuok e gwenge manie boda ma piny Libama ma Tanzania. Derep trailer no ne ondhi gi obila kendo dine tesendo obila ma Mwatate. Kawere gi weche mag math go wadhi nyime kama jodak e gweng' ma Korongoi e kar chung' bura ma Bureti e kaunti ma Kericho ogolo ng'ur kaluwore gi nok mar stima kata onge mar stima e gwengeno ka koro giseyo kambi ma keyo stima ma Kenya Power kuom rem winjo kwayogi to kod ywak. Lal stima nobedo bang' yiende moko gore piny kuom waya mag stima jumbe 2 mokadho ka nyaka sani pok olos wechnigo. Jodak go koro wacho ni sani gidak e mudho mandiwa, gino ma osekelo ng'ikruok e chenro magi mag ohala ka bende giywak ni kamarach kare ni stima pod nitiere wei koro lwar piny. Wakaachi wa hiki kijiji wanalalamika kuhusu stima hii imeanguka hapa chini. For the last 2 weeks watu wanaila around 250 watu complain wa viongozi ambao tulichagua kama area MP, area MCA, governor, majority leader wetu governor, hatujapata majibu tangu siku hiyo. Kuna watoto wa shule siku hiyo hawafanya assignment. So tunacheza tuko Kenya gani na kuna viongozi tulichagua. Sisi hapa tulipigia Kenya Kwanza kura na about the incompetence
Kenya Power, we have been in total darkness for almost a week now, and it seems they are not concerned. Most of the prisoners around this place are incurring a lot of losses, and they will not be compensated for it. There's a peculiar outage from the Kenya Power almost every day from between 7 and 9 p.m. We are experiencing outage, and it's something we are not understanding. Is it a deliberate action from the Kenya Power to cut us off from the grid on a daily basis? Jidake gweng' ma TV e county ma Kwale yuago lowo moro ma eka 7 magiwacho ni tiere achudhe ma osewuok kendo dwa mayogi. Giwacho ni jogo dhi ataro gi chik mar doho manochungo gedo e lobno. Gilero ni moko kuom jogo tiyo gi apisas mag arita kwe kinde ma gidhi nyime gi chenro magi mag gedo e lobno, ma bende koro noket tenge ne gedo mar kar alam. Sisi tunafuata sheria. Tulienda kotini kudai mashamba yetu, kwa sababu tuna mashamba mengi ambayo yamenyakuliwa na mabwenyenye, hatujui waliyapata vipi. Na kwa sababu tumeenda kotini mpaka koti imetusikiza, tumepata koti order, tukapeana, hakuna mkubwa katika Kwale County ambaye hakupata koti order hata mmoja. Sina nguvu shambani, siko sijui kushika wapi, sijui takaposhika mbapi. Bwana Ruto uko simama vizuri, uko usimame sawa sawa, utupe haki yetu iliyo, tupe haki yetu. Jaod bura ma Ogwenjo Opiyo Wandayi sani koro chomo kama odhi konyo karlonyo oko lemono kendo mako lemo manyien matone migao mar teko kaponi od bura opodho gwelo mare. Wandayi yudo gwelo mar sirikal mani kinde ma sekta mar teko opong' kod midhiero kod ng'ur makagi kacha moriwo koda ka nengo mani malo. Wandayi achiel kuom jotelo mosebedo piny wacho wi pek mokwako sekta no. Ting' mane makoro Wandayi dhi bati kaluwore ni kinde mokalo jaod bura Opiyo Wandayi nochung' motegno kendo kwedo kenge mag sirikal medo suru ne modhi kod weche mag teko. If there is one thing that is the common person, if there is one thing that is going to increase the cost of living in all aspects, it is this proposed increment on the VAT on fuel, Madam Chair. Madam Chair, we all know for sure that fuel is a driver of our economy on all facets, Madam Chair. Madam Chair, if there is one thing that this government should have done to the so-called hustler, was to cushion the hustler from an increment in the cost of fuel. Bende Wandayi biro yude mayot migao mar teko to ang'o owinjo tim. Obiro gima tek ni Wandayi dwa dhi implement manifesto ma UDA ma kobilivie. And mane ema catch dito. Unless not the law overnight, but you can order. The reality is, you could believe in order manifesto or manifesto. When you make policy my government, manifesto become key component of the circle to implement. E kinde ma jalonye weche mag telo Chris Owala koni dhi bedo matek ne Wandayi tayo manifesto mokia kore. Victor Kulamen jalonye weche mag teko lero ni nyaka ochak kod nono misacho osebedo katiyogo. Onge kumoro amora e pinyni ma nyalo bedo gi economy ma nyalo survive ka ionge gi policies mabeyo e weche mag energy. Gini osetamo ji mang'eny. To an gadier